En gino mara nyakora mogini in kare gi kinde ne arwakini machiegni mar yudo weche manyien ma kage kacha kokalo Ramogi TV kama bende waikuni ma osebedo katimore pacho kae konde mopogore opogore mondo ibed gi ng'eyo kuom gik matimore alwora mari nyakora Ramogi kaachiel kod gwenge mamoko bende mani maboyo kodi. Machiegni nyinga en George Bati. Jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua otelo ne jo Kenya e nyasi mar Lamu kinyi ma kawuono gi thor wach mar chwalo geno ne jopiny e kinde ma midhiero osekwako jopiny kaachiel kod ywaruok e paw siasa. Spika mar Senate Amason Kingi wacho ni nyasi ma kamano ok owinjo bed ni timo mana dichiel kendo owinjo bed ni medo time odiechienge mamoko. Jalup jatend piny kod jatend piny oketo tenge weche mag siasa ma osebedo ka wachore ni jotelo ariyogo ni kod pogruok e chungi e weche mag siasa. We are privileged to be leaders in Kenya at this time. And it is true that we understand, all of us, what the challenges are. I ask all of us to have the courage to do the right thing, however difficult it is. It is the only way we can pull our country and take our country into the future. I am very confident that working together in that manner and without minding whether this constituency belongs to a member of parliament who is in government or in the opposition. We are all one nation. Our target is to make sure that every child in Kenya has an opportunity, because we want to enhance the number of people who have incomes. All Kenyans were monitoring what you are doing in the States. And there is something that you're doing there that created problems to many husbands across the country. When you were walking there holding the hand of the First Lady, it put us back here under a lot of immense pressure. Your Excellency, our spouses, led by mine, Pastor Dorcas, were demanding that we emulate the president and hold their hand wherever we go. Mine, and you know she's a pastor, even went beyond. That I walk her to the car. She was even saying around the house I hold her hand. Ramogi pod wane motende kod weche mag alam mane otim kawuono. Jatend piny Kenya William Ruto e kinde mane oloso e odiechieng' mar nyasi mar alam ne piny Kenya owacho ni ne otiyo kod omenda maromo milion 10 kokodesa ndege mane odhi godo e limbe mar piny mar Amerika. Oyango bende ni ndege no ne omiye kod osiepene kaluwore kod tiyo kod ndege mapacho ka mar Kenya Airways. Nengo mare ni dhi bedo mamalo kendo dhi kawo omenda mathoth mag jopiny. You know, I am a very responsible steward. Believe you me. There is no way I can spend 200 million. There is no way. In fact, let me disclose here that it costed the Republic of Kenya less than 10 million. When I was told the cheapest plane was 70 million, I told my office, go book Kenya Airways. Yeah? So when some friends of mine heard that I was going to travel Kenya Airways, and we have built a big reputation as a country. We have built friends. Some friends told me, how much do you want to pay? I said, I'm not ready to pay more than 20 million. They said, bring 10 million, we will give you the plane.
Look at me, Kenyans. Look at me again. I must lead from the front. As I tell others to tighten up their belt, mine must be where to begin. So relax, you know, and the debate must end because I am that responsible. Koromogi yuarwok ne oneno e magawa ma Kasarani Sportsview tok moko kuom jotend Kuppet witoko e romo mane oluongi mondo giyuore. Jofwambo bende ne ok owe e yuarwogno kod josude marotenge mane chwalo arita e romono. Jotelo mane otam bet e romo makamano lero ni ne otamgi kaluwore kod dwaro ler e weche kano omenda mar jokanyo, kendo jotelo bende wilo katiba ka jogo ma igi oseniang' medo bedo e apis. Jakom Omboko Milemba kod jagoro maduong' Akelo Misori ne otamore chiwo pachgi kane ok gimako simbe mondo gichiw ler e wach makamano. Jotelogo mag Kuppet obedo gi penjo gimomiyo otamgi bedo e burano mane oluonggie ka koro to owitgi oko kod rowere manopodi mondo we came here for our kar romono. You are invited, we are members, but upon arriving tukakuta mapolisi wakakataa tuingie ndani. Waliniandikia invitation kwa email nikuje, na ni haki yangu kuattend. Mimi na represent branch ya Laikipia yote, walimu wote wa Laikipia, mimi ndiye na represent hapa. Kwa hivyo wanaposema sitaingia mkutano, hiyo ni kunyima walimu wote wa Laikipia haki ya kuwakilishwa mahali decision zinafanyika. The fact that they have denied us entry into our own meeting, that the meeting illegal, and it cannot hold even if the decision that they made is just a useless decision. They told us to wait for 30 minutes that our tags will be ready. So after this, I think we are going to try to access the meeting venue. If they block us, we will see what next. But for now, as long as we have the letters to attend the meeting, and as long as our constitution allows us to attend the meetings, and we are the lawmakers within this council, then we have all the rights to access the meeting then. So Jogoro mar riwruok mar jopuonj mano Nat Collins Oyu koro dwaro ni jopuonj mag junior school masani ni ng'anyo mondo odogi e tich ka girito mondo ndegi e tich e dwe mar abiriyo. Oyu mano loso Mombasa okoni komiti mar od bura mochung' ne weche mag somo ne osingo kata weche mag omenda ne osingo mar keto tenge omenda mag ndiko e tich moko kuom jopuonjgo e hik omenda manyien machakore dwe mar abiriyo. Oyu kata kamano kwayo duol ma ochung' ne ndiko jopuonj e tich e pacho ka TSC mondo owit barupe mag CM manyicha ne ochwal ne moko kuom jopuonjgo mano buogo riembogi ka girem donjo e tich. We are happy, and this one I must single out. I think Ndindi Nyoro did some very good work as chairman of the budget committee, and he pronounced that these teachers are going to be employed on permanent and pensionable terms by 1st July 2024, which we really appreciate. But the other elephant in the house now is the other 20,000 who will remain in class but as interns. We are advising the Teachers Service Commission withdraw the show cause letters to allow these teachers back to school. And even those who have them, as we push for the withdrawal of show cause letters, go back to work. The matter is like sorted out. The only team that is remaining is the 20,000. Sura Nyakoromogi johala magikomba mano mukutegi kata kuondegi mag uso maeneo ni stalls so chwalo ywak margi e do ka giseyo piny owacho kuom okang' makamano. Gidwaro mondo do ochung muko makamano ka giywak ni piny owacho ok dew ratiro margi. Sirikal ne ochiwo chik mar muko kuonde mag uso manitiere gi ngaura ka johala to koro okwayo do mondo chiw chik mar geng'o okang' mar sirikal muko kuondegi mag ohala ka giwacho ni gino rocho ratiro margi. Sirikand kaunti ma Nairobi oyang ni kod penjo mowinjo bed ni gidwoko ewi wach mar muko makamano.
Serikali pia kuu walisema kuwa watalinda, watachunga watu wa biashara ya chini, na sasa hivi tunaona wanatugandamiza. Lile kitu wanalosema watatuletea pale ni fire station. Hiyo fire station tunauliza, mbona wakatuletea fire station kutumaliza? Afadhali moto tulikuwa tukiunguliwa na inatuacha mahali pale. Tumebomolewa bila notice. Unastukia tingatinga ndio hiyo imeingia, inavunja mavibanda, mali zetu zinakanyagwa, tuko na mkopo. Mpaka saa hizi nyumba nimefungiwa, watoto wangu hawaendi shule. Nashindwa mimi ni mwana Kenya, nitaenda wapi? Usaidizi nitatoa wapi? Ndio maana tumekuja hapa tusaidiwe. Hata serikali ilituambia vizuri, hatutakuja kusumbuliwa wana Kikomba. They have been paying taxes and rates to the county government, the local authority then, now the county government of Nairobi. They have genuine licenses. They have been trading here. Every political regime that has come has acknowledged that they have a right to be there. Save that this time, there are individuals in government who want that land, to take possession of that land, to do the same business that these people are doing. And that is what we are going to court. Pacho kata die school doka pacho milongo ni day schools mago ma sembo ma ugwe ido kony mar basari kod omenda mag somo kuke kambi mar kunyomola mar Amlight. Maina achiel kuom okenge mag kelo ganda kanyakla, achiel gi winjruok kata achiel gi winjruok e kindgi bang' ywaruok kod nok mar arita kwe manomiyo piny owacho oloro kuonde mag kunyomola e gwengego. Jopuonjre maromo 76 mag sikunde sekondar ne yudo kony kaka jopuonjre achiel kachiel ne yudo siling 5,000 moro kamoro, to jopuonjre mag grade 1 nyaka mar 3 ne yudo buge, kalam kod bege e nyasi mano bagi sikund primar mar Rieda. Jatatije mar kambino mar Amlight Amos Mabonga owacho ni kony no biro dhi mbele sikunde te gweng'no kochopo chieng' Jumapil mar jumani, kendo gigeno mar dongo somo mag jopuonjre kendo duoko piny jopuonjre maweyo sikul kadonjo e chenro mag kunyomola. Saizi ni ujenzi unaendelea, lakini pia community nimeona kuna wahitaji wengi. Kikuja ni mambo ya school fees, kuna watu walini approach kama mama wawili hivyo wakasema kama anaweza support kulipa karo. Mimi nilichukulia ni kama wameongea kwa niaba ya watu wote, kama community generally. So January Mungu alisaidia nikaweza kulipa kupeana basari za wanafunzi 78, na nikapromise wale wenye sikuwa nimepeana wakati huo, kuna wakati mwingine pia tunaenda kupeana ambapo ni leo. So ningeomba kama wawekezaji wote ulimwenguni ama Kenya nzima, hii community tumeinvest wanahitaji sana. So kwa respect ile wametupatia kutukaribisha, ni muhimu sana pia kuangalia maslahi yao. Januari kane wachako negi miyo nyithindo mang'eny basari mane ok nyal mane donje form 1. Sani koro e skul mangima gikawo nyithindo 28 momi basari 5,000 nyathi ka nyathi mochopo 140. Bag mag ting'o buge mosebedo ka chando na nyithindo be gisechiwo ma nyathi ka nyathi oyudo bag. Agoero kamano maduong' nikech nyathi mokony na kitambo en nyathi makich maonge jonyuol ne te. Tan mama motini an mapidhe. Omiyo agoero kamano ne jo Amlight. Koro mogi wadhi nyime ka wasudo kendo wang'io motende kod weche mag nyasi. Kambi mar ngolo mar Injili mawuok e piny Amerika miluongo ni Maverick City oriwore kod kambi mar Royal Media Services e nyasi mar ngolo mageto timore pinje mopogore opogore Afrika, gwenge mag Ulaya kaachiel kod pinje mag Asia bende. Nyasi no ma ong'ere kaka The Kingdom Tour biro timore pinje 9 e Afrika, ka e pacho ka jothumbe mopogore opogore biro romo gi johera mag wende mag Kristo e counties mag Nairobi kod Mombasa. Jathum Kirk Franklin biro telone jower mamoko mag Injili. Nyasi no ibiro kelo achiel kachiel e mbui mar Citizen Digital, Citizen TV kokalo e chenro mar Gospel Sunday kod nyakalondo mar Hot 96. We'll be coming alongside Kirk Franklin
And this is so important for us as Royal Media Services because it enables us to complete that loop, the 360 degrees experience in terms of entertainment that we're bringing our audiences, and a worship experience like no other. So connecting what they see on TV, what they hear on the radio stations, what they interact with on our digital platforms, to now a fully live event on the ground. And we're urging Kenyans to save the date, August 17th, Saturday, right here in Nairobi at the Uhuru Gardens, and Sunday, the 19th, in Mombasa at the Mama Ngina grounds. The tickets are going, I'll give you the prices in Kenyan shilling. Right now, actually, the tickets are going for 2,499 for the general admission, and that's a pre-sale price because the ticket price will actually go up to the equivalent of $30. That's about 4,500 shillings. And so if you don't get your ticket now, you will miss out because the price will go up. And the VIP ticket is going for a higher price. That is going for about 7,000 shillings. But that's pre-sale. That ticket price will go up. And we really do encourage every person to ensure that you get your ticket price. Ayob El Kaabi noloyo gol e dakika mogik mar tuk final mar Conference League kendo konyo Olympiacos loyo